Kwa kadho na mchumbi atarinya ki county makisumu kama attend county makisumu ko kale migao mar somo ochwalo chele maromo gunde 2114 ne skunde mag ECDE maromo 684 mag piny owacho kendo singo mar chwalo ganda e skunde go kaka yor singo chenro mar chiwo chiemo mar migago ne jopuonjre kotoka nyasi mano yore gi jotend migepe mamoko kama oting'o mano mar somo jalup governor ma Kisumu Matthews Owili osingo dhi nyime gi chenro no mano chakore higa mar 2017 kata bedo ni ntiere gi kinde ne yamo mapek mar ngima mabende pod medo kutho e pacho ka Owili kendo medo duonde twak madhi nyime od bura mamalo ewi chik mar omenda kendo kwa jod bura mondo mi okwed chik makamano kaluwore ni ngima kidek bedo mapek okalo ponono ni jo od bura opuodho chik makamano. Kaka onego beni gidago kaluwore gi chiemo matimo magichamo. Okelo kamano ahinya ne department. Koro kawuono to chiemo in all the sub counties. Kendo nase kwano kuonde ma chiemo go jidhi timo jidhi kawo. Kawuono ni watero michele. To bang' mano biro tero oganda. Mano nitiere ko chamo michele go oganda to mano is already balanced kendo nyalo miyo gitimo giro the required energy to give protein mamiyo gitimo mamiyo gidongo.